mosega bedogo mago ichulo gi gin part of primary care network and ichulo gi sirkal. Koro mago king'iyo iyudo ni sirkal osekawo kamomako okawo primary health care fund, okawo jok ma yutogi ni piny, okawo nyithi kiye moko maonge kaka nyalo yudo gimidwaro en man gimoro achiel ma nyaka itim. Gino en gima iluongo ni nyaka register. Registration kende mane mari. To koro kar social health insurance nitie kama jopiny be nyaka bede responsible. Iwacho ni mar primary health fund cha ng'ato nyaka register. Registration register yo machalo nango. Registration inyalo nitie watemo digitize the process. Waketo ne gini wadwa keto rang'iny mamalo makoro kidonje mbui tinyalo yudo kuma e simbi kanyo kidiyo tinyalo yudo kuma e register. Waboro nyamrerwa be kobire korgwen kwa puonjo gi maber to gitimo ni registration ni be dhi timore kar thieth mora ma kidhi e hospital tekni gin accredited gi NHI gi Social Health Authority kanyo time registration. Kendo huduma centers ma piny ka be kidhi tibo yudo kuma itimo ni ibotimo ni registration. To registration en aina registration onge chudo mora itime nono onge chudo. Koro kisebet kanyo nikech gimomiyo nyaka itimo registration en ni process ni te wadwa bedo digitized. Koro nyaka ibede system ma kidonjo kanyo to inyalo keto mana lweti to yudo ka system yawre ni tiyudo ka kithiedhi. Kwang'iyo wach mar social health insurance fund ang'eni achied nade maduong' ma bende ponono jogo mondike tich osebedo godo ni kwang'iyo kata kaka SHIF nyande ng'ado pesa mar ji kwang'iyo mano mar SHIF kata social health insurance fund sani koro bro bedo kong'ado omenda mathoth ahinya kipimo kod mano mar SHIF matiende ni obro bedo kong'ado atamalo 2.75 mano mar osara mag jogo mondike tich. Kata kamano jogo ma ok ondike tich mawacho ni ponono onge osara ma ing'ado gi dwe ka dwe gin tibro bed ka ing'iyo atamalo 2.75 mar household income margi. Mani bro bed king'iyo e yo machalo nade kiwacho kanyo ni to matin mogik biro bedo 300 dwe ka dwe. Ibro bed kiyango nade ni ero ng'ani koro kondik tich to koro household items magi en kamae we koro wati kode mondo ang'ad atamalo 2.5 madhi ome okumba mar thieth mar SHIF. Manen penjo mosebet kabiro from time to time kata seche mwawuotho kwatemo dwaro pach jopiny kwatemo sumo pach jopiny ei regulations makoro watimoni mano penjo mosega bedo kabiro. Taparo ni ok en adieri ngang' mondo wawach ni koro idhi ng'ad ji pesa mang'eny. King'iyo ng'at mane yuto ne piny mane yudo kata siling' 6,000 e dwe onyalo